Jalup Jatend Piny Kithure Kindiki kaachiel gi Jo-Kenya opwoyo timno ka geno nitiere ni kocha Ben McCarthy biro dhi nyime gi tiego tim mar Harambee Stars. Jafwambo marwa James Opondo nigi ler mathoth. Jatend Piny William Ruto opako tim mar Harambee Stars kuom nyiso chia gi tuke makare kinde piem mar CHAN moloyo tielo mar quarter finals. Jatend Piny mosebedo ka siro Harambee Stars kod mich kaluwore kod tuke makare onyiso jotugo ni mano ok en giko tuke maggi, komedo jiwogi mondo gibed kod ikruok makare motelo ne tuke AFCON higa mar 2027. Korka kore Jalup Jatend Piny Kithure Kindiki mane en achiel kuom johera mag adhula mane ochopo e paw tuke ma Kasarani noyudo thuolo mar loso kod jotugo. Okwayo jotugo mondo oti kod puonj ma giwuok godo e tuke CHAN e ikruok mag tuke madongo mabiro nyime. We are very proud of you, very proud of the federation, and we will now take the lessons and build on the momentum, because the future of our soccer and our national team is very bright. We have AFCON just around the corner, and therefore I'm sure Mr. President of the Federation, Waziri and the PS and the Ministry, we have a lot of work to do. Kanuwe tok tugo mar quarter finals, kocha mar Harambee Stars Ben McCarthy opwoyo jotugo mage konyiso gi ni puonjruok mage yudo e tuke mag CHAN biro konyogi ne ikruok tuke mabiro. Kata odoko ni pok obedo gi timno kuom thuolo mala, jotugo nyise ni gin kod chir mar dhi nyime gi yudo puonjruok kowuok kuome. I'm disappointed now, but tomorrow I think when I sit down and think about it, and then I'll be really proud of the achievements and how quickly the team was able to achieve our goals where we came in this competition, and hopefully we can just work in a good way moving forward, that we make sure that the national team is strong and we don't go through this situation again. Penalties, I don't want to see penalties. Alpha Onyango mabende osebedo jatugo masulu ne Kenya oduoko erokamano ne Jo-Kenya mane omiyo gisir kowacho ni jotugo nowinjo marach wuok e tukego. Kata kamano singo ni gibiro kwanye mana kama giwe godo no kendo dhi nyime gido duoko makare higni mabiro. It's not easy to go until extra time, but again you have to have the morale to keep on pushing until the last minute, but it is what it is. We do not manage to go to another level, but we are grateful, and we can say that we are happy for being to reach this far that we have got. Jo-Kenya opwoyo tim mar Harambee Stars kuom kitugo makare mane ginyiso e tuke mag CHAN ka gin gi geno ni Stars olokre chuth kendo gologi e paro mar goch makinde ka kinde. Tumejaribu mahali tumeweza kushindwa, lakini tunakubali tu. Lakini kwa sasa tukiangalia kiwango cha mpira kimeimprove kidogo, tunaomba tu coach apewe time, aunde timu na atafutiwe wasaidizi wanaomsaidia. In terms ya kubuild game yetu, naweza sema McCarthy afanye tu scouting yake fiti. So far ile kikosi tuko nayo na feel iko tu fiti, but afanye scouting yake fiti. Talent iko huku mashinani. Nafikiria ile kitu imekuwa nyuma huko mbaya, ya kwamba inatakana watoto wetu pate motivation kama rais wetu mpendwa amefanya juzi. Hata mtoto wako wakati unampatia mkate anafurahia kufanya kazi. Sema tu ile kitu ilifanyika jana, tulikuwa tumeshinda. Hata hiyo goal nyingine walikataa, hiyo goal ilikuwa imeingia, sasa tungeingia semi final. Ben McCarthy nigitinga mar tayo tim mar Harambee Stars emanyotiko tuke mag pinje mangima kageno bende nitiere ni jotugo ma otugo tuke mag CHAN biro yudo thuolo mar dhi nyime gi tugo ne Stars. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Gima wuok en kanyiro ni Harambee Stars nyalo nikech onge ng'ama ne nitiere gi geno ni piny